Wangeni county assembly kacha mage kuonde manoketi mar mondo mi ononane kaka counties magwa osebedo katiyo nikech ang'eyo ni kibet ka ing'eyo makare tich ma MCAs winjo bed ni timo kuonde counties mopogore opogore pacho kae higni 13 koro nyaka ne wabed kod sirikal mar loch gwenge augo nyaka sani osebedo yo machalo nade bende counties tiyo e yo makare augo erokamano Joyce mokwongo Yena mondo agoyo erokamano makende ne migosi Raila Amolo Odinga. Ng'eyo ni loch mar devolution kata mar county government ni migosi Raila Amolo Odinga ema nobedo gi lekni. To ne ayudo thuolo moro matin mar kompaka kode matin mane wana mutulu matin to lek mane en godo mane ogombo mondo obedie gi sirikal mar county tiyudo ni noyudo ni chien kanyo thothne en ni ka jakabila moro thuwa ka ni mana koro kaka ne en president eka ne dongruok ne nyalo chwal ka dhi e gweng' to gino ne nyao weche mag dhoudi gi pogo oganda to koro noneno ni to ere yo ma kata ka oganda moro mobet e president to pod chik nyalo kompele ni mondo mi ochwal dongruok oganda mopogore opogore ne regions mopogore opogore mae lek mane jaduong' Raila Amolo Odinga nobedo godo Sharon king'iyo mos Joyce king'iyo mos devolution system of government kano pogo bedo introduced Nigeria pani piny mane Africa kama nopongo bedo gi this regional government king'iyo governors mokwongo tiyo Nigeria midhi governors mar adek midhi mar ang'wen ibiro yudo ni ne en gima nyien manotemo chando jo Nigeria kabisa kata mana wan kobiro mokwongo monwang'o county government mokwongo Joyce to ka governor mara otiyo mokwongo mamodhi kich koro mane kama nabete e kama onyuole kama ang'eyo gigo mane nitie to kendo ang'eyo gigo makoro bedo ka nitiere bang' higni 10 mokwongo mag devolution iyudo ni tich nokotiyore ahinya moro minyalo wachi to ne giketo mise mag county government ne giketo structures governor mara motiyo mokwongo migosi Awiti noketo structures mag devolution e county government mamabili kochopo koro seche manyawang'ayo kawe mobedo governor koro ichako neno achiel ariyo adek moko ka koro timore koro mano kela wacho ni namba achiel devolution nyalo bedo ni pok otiyo kata pok ochopo kama owinjore ochope lakini nitiere tich ma waseneno mosetimore ma yande ne onge diere mane wan gi sirikal mamalo kuom ranyisi an abet e county assembly chako bet e county assembly 2022 kibiro e weche mag employment ing'eni thoth ne chien kanyo Joyce ji ne ng'iyo mana jomosomo jowa modhi university jowa modhi e college to nitiere a group mag jomatindo bende ma nokonono thuolo mondo mi odhi e college moro nokonono thuolo mondo mi odhi e university moro and mae namba maduong' bende moloyo jogo modhi e university moloyo jogo mobedo e colleges kane wadonjo to we introduced wing moro mar law enforcement Homabay mondiko karibu nyithindo karibu 600 hivi under law enforcement or provide permanent employment ma nyithindo gero na basic salary gin gi kadi mar thieth Joyce and iyudo ni they are able to take care of their young families jowa matindo mabende professional mane iyudo ka ng'ato otieko university to kata college moro
to command opportunity in national government. You're looking for a 15 years experience or 10 years experience. County government to say kama ni ujawagi tuolo kama kina na experience man. Makoro call the national market mal teach can get experience. Koro for employment county government kala devolution also play a critical role. Mane iwe county Homa Bay kende kose counties mamoko be. Overall. Tonikisha Homa Bay kora kama nyalo chiwo reference. Ne kalore gi kaka neno nikech kidhi Kisumu till law enforcement officers. Kidhi Siaya till law enforcement officers. Same to Migori and the rest of the counties. Nisoni for employment or factor in our young professionals ma in one way or another put give experience maybe nyalo prepare for the national market jobs. To kendo jowa bende mono ko yudo thuolo mar either the college kata the university. Bende yudo ka nitiere kuonde mang'eny ma giyudo thuolo ma ginyalo tiye. Ma gin bende ginyalo keto godo chiemo e mesa. Kibiro e weche mag dongruok Joyce. Ingini only 15% kende mag este michoko ema biro ne county government. Joyce. To 15% mabiro ni nitiere gik moko mosetimo mayande chien kacha kane obedo gi devolution to gigine onge. Kuom ranyisi ibiro yudo kaka wuono nitie services ma japiny ni machiegni gi japiny moloyo chien kacha. Ibiro yudo ni kawuono county government most of the functions mane nitiere malo kucho bedo devolve machalo health adwa ni make health kanyo mar mondo mawinje jomoko nikech wang'eyo ni ang'o matimore health sector gi sani wantiere kod lakteche i mention tu mana matin health issues mag health machalo manyalo chando japiny okele machiegni gi japiny roads obedo devolve weche te manyalo chando japiny at the county level okele machiegni ma japiny nyalo reach out maybe to the respective ministry more follow up wach machande korka yo. Kibiro korka education though obedo evolved fully but under ECD or early child program obedo evolved. Kantiere gima nyalo chando japiny along that line. Japiny ne access monyalo dhi so easily more of low wach ne moyud answer. Iwinji. Koro gik machalo kamago miyo an awuon anyalo kwano ni devolution is working. Samoro pod konyal chope kiwango kata kama jopiny nyalo tarajia no chope to at least something is